Oya uranya kora moke juange no machiegi ne watokanya ni koro mokanyo sa par gari gino sen chenro no mar no magazete I chenro maduong mar piny okinyi maka wono ka wakelo weche giduto mosebedo katimore kuonde mopogore konde duto kaka no dong mano odiochienge 17 to chomo yiero maduong madhi timore dwe mar 8 tarik 9 higa ni mar 2020 koda rwakni machiegni e nonro magazete oda mana lidho ni gazet mano gokinyi maka ono mano The Standard, Daily Nation gi mamoko mabende timore e piny Kenya ka koro wan ka gi Sharon Ong'ao okinyi maka wuono mondo dhi nyime koda puonjo oganda gik mage matimore wanyalo bedo kod ng'eyo e ang'o mosebedo ka timore e alwora rwakni machiegni sani nyaka saa achiel kama wachake to kwa mokwongo mar piny midhi takanyo kod nyawadwa Joyce Oduor koro ikete mana kae ka wachako kod gazet ma wan go kae wan gazet mar The Standard kod mano bende mar Daily Nation Sharon oyawre kendo koro wan ka mondo mi wanona gazet ma wan go kae kor achiel kachiel kineno wan gi gazet mar Daily Nation mantiere weche go motenore kod yiero gikruok ne yiero marengo kanyo ng'wech nonro motim kadho wadh nam chumbi wacho kanyo nitie jok mopogore opogore man gi atamalo ma opogore mano mar Daily Nation Standard koni bende wacho ni romo mogik kata campaign mogik idhi tim kanye jogo mane liekore ni ose mako mano alap manyayo gi mano makasarani koro wuok e lwetgi kendo kanyo bedo gi romo mar kwe mane mapek kae mano manya chako kawuono mapek dawach mana ni ginte gi pek kaluwore ni yiero bende e ochimo to ginte aneno ka gimulo kata mana giluoro weche mag yiero tapa ni wachaka ne gi Standard ni nikech Standard ne mabende koro nitiere kama tek miwuoro kaluwore gi wach mabende koro luoro tipo waneno kanyo kochiw mar Ogai jating ndai mar kweth mar Azimio bende waneno kanyo mano William Ruto jating ndai mar kweth mar Kenya Kwanza kabende Cleophas ingini chieng' tarik 6 dwe mar 8 nego bed ni en odiochieng' mogik mabende josiasa koro timo campaigns koro nitiere ywaruok e paw tuke madongo mantiere bore Nairobi wantiere gi Nyayo Stadium to bende wantiere gi Kasarani duto te mabende koro kweth mar Kenya Kwanza wacho na gisekawo kepo machon mar mondo mi gibag rally mar gi romo mar gi mogik mane paw tuke mar Nyayo kata kamano bende koro jal mong'ere kaka Pius Meto mabende en jata chenro maduong' ahinya mag stadiums kata mana paw tuke pachoka wacho ni alap tuke 2 mano ma Nyayo gi Kasarani nosetimne gi kepo machon mano chakre chieng' tarik 5 mar dwe mar 8 nyaka chieng' tarik 7 ka bende wacho ni nitiere romo moro mar kwe mabende koro ibago e kar tukego kora keni mano weyo Raila Odinga gi Ruto kanya nikech Ruto bende ni neno kata mana receipts magi na gisebedo ka gikeyo kanyo na gisechulo omenda moheo siling $1 million mar mako paw tuke en gimoro ma wanyalo wacho nade okete ite ni mara 6 mara gazet mara The Standard kendo ka irange kanyo $1 million makoro osechul kanyo kod duond burano mara UDA mara bago campaign mar gimogik ma igeno biro timore tarik 6 penjwe ni idhi time kanye sani koro odiochienge ringo ahinya ino kanyo do mano odiochienge 17 to chomo yiero maduong' odhi bedo nade en ga gimoro ma ji ong'iyogo ni Ogai mar Azimio masani mabende na jatend ODM osebedo ka bago campaign magi mogik gwenge mopogore opogore wang'ne odhi bage Nairobi ka koso odhi bage ka Kisumu nyalo bedo ni rite Kirembe grounds bathe airport kacha ni kochopo to dhi bage kanyo kata kamano magi weche momipek kanyo iteno mara 6 wacho ni kata kopogore gi weche mopogore opogore makoro mienjo iwacho ni riwruogno kata migawono mara mag tuke pacho kaya ahinya mochung' ne alap mag tuke mopogore opogore mantie piny Kenya koro osegolo Nyayo kachiel koda Kasarani achiel kuom kuonde ma duond bura mar UDA nyalo bage campaign mar gi mogik chieng' Tikeni Cleophas penjo na maduong' man ka isewacho imbe penjo ni maduong' ni idhi bage kanye kata mana jodite ariyo gi dhi bago campaigns mag gi mogik kanye an penjo na maduong' nikech kata mana tipo bende ne ito boke mara 6 mago mag riside mag omenda mabende nochul gi Kenya Kwanza mar mondo bi gikaw kepo machon mar alap mar tuke mar Nyayo nang'o ni duol kata mana man mar Sports Kenya no yie mar kawo omenda makamano chudo makamago ka bende ging'e ni kepo nosetim ne paw tuke makama Junet Mohamed jagoro mar Azimio bende nwawinjo kanyo kosewacho ni gimbe na gisetimo kepo mar Nyayo koro an kama tek pok gitangonwa receipt UDA osetangonwa receipt koro ken omenda makama idhi duoknegi gin bende girita wacho ni en omenda moro minyalo duoki ka dipo ni omigi thuolo mar winjo nikech nyaka sani wach mantiere ni ogero omenda tim kanyo
romo man kanyo osekaw koda kweth machielo nyalo bedo kweth machielo madhi timo kampen margi mar kwe. Wacho ni en peace campaign. Pautuke pod nitiere Kenya ka kopogre ang'eni mar Nyayo gi to dawach ni Kasarani gin pautuke madongo dongo e pacho ka. Pod wantiere gi pautuke mathoth, wantiere gi Narok, nitiere Wilalo Olentimama, wantiere gi Kisumo kacha bende nosegundh moko noselosi. Kora kende ka ogai mar ODM nyalo tero gi. Bore Nairobi ka moting'o jodak mathoth. Bende ji okikore. Kamano. Kendo oganda nyalo bedo gi thuolo mar winjo jotendgi kata jogo magidwa ni otelnegi ka ochopo okang' mogik. Iwacho ni kanyo koro kochopo kinde ma koro ichomo yiero. Iwacho singo mogik cha koro imiyi mana kanyo tarik 6 nikech bang' mano tarik 7 onge kampen migoyo, tarik 8 onge kampen, tarik 9 ji nie debe. Cleophas, kopogore gi Kasarani gi Nyayo Stadium, ineno ni jotelo gi buore Nairobi ka ginyalo tero campaigns magi kan. Gidhi Jakaranda. Jakaranda en pap. Gidhi Jakaranda. Jakaranda nigi pap maduong' mabago campaigns ma Kenya Kwanza kod Azimio duto. Koro kao tuo na Azimio kendo Kampunji bende nitie gi pap maduong' ahinya. Wacho ni gigi thoth ahinya ginya bedo ni girango arita kwe dhi bedo yo machalo nade. Mondo mi donje alap mopogore opogore mantie thurka ikalo e okenge mopogore opogore mag nono jogo madonjo e stadium mopogore opogore pacho ka. Wach ma kamano we wane kaka biro bedo. Iteno mar 6 kanya kora moge jang mondo med ng'eyo gigo matimore kanyo ka wach machielo ma wadarango Sharon ka irango weche gi mag siasa ma pod dhi nyime. Nitie siasa go mag mogo manoloso dichieng' manyoro kata kamano ontiere weche makoro wawacho ni mano oboke letter from Eldoret. Wacho ni oboke ni koro wuok e kauche ma Uasin Gishu. Wacho kanyo ni onego bed ni imiyo thuolo dhok mopogore opogore. Mago dhok iwacho kacha ni indigenous languages. Wacho ni gin dhok moko ma pok omi pek ahinya kata pinje maoko. Gin dhok manya bedo ni wacho ni joma wacho lugha ya mama, dho mama mana ma wawacho piny kacha cha. Onyalo bedo dholuo Ramogi TV dong wan ka. Nya bedo ni jogo matiyo gi mano mar Kalenjin gin gi margi dong cham gen tiere ka. Iwacho ni ka en cham ge jo Luya be wan go. Waluya bende nitiere ka kirango jo Kisii bende nitiere. Kisiche bende wan go ka. Iwacho ni dhok gi duto onego bed ni miyo gi pek e yo mopogore opogore. Pach nyalo bedo mane nikech oganda moko dongo kuom adieri ka kia dhok monego bed ni gitiyogo kata dhok ma onyuole onego wachi ok owache yo moro makare kata onyalo bedo ni owinje to ok do wache. Aneno ka barua ni wuok Eldoret to chal ka gima koro o target kata mana jo Kenya kata mana modak e pinje ma kata mana buore Nairobi ka Cleophas. Tina wach ni ji bende ihero dhoge. Alpa ni yere nikech iwache. Ahero dhowa. Ihero dho. Mana kaka James Labala kono waga ka pile Yesu. To wach mantiere en ni kapo nono ni inyalo bedo gi nyathi kata mana nyakwara Muga Jwang' ber ka nyithiwa gi bende wapuonjo gi dhowa bende mondo kik gilal. Deng'eni mano bende ber en mana ni samoro nyalo bedo gi achiedh nade ka samoro an kaka Sharon samoro dhi okawa gi ja Kisii koro nyathi dhi puonjo dholuo tipuonjo gi Kisii to koro iriwone nyalo bedo ga matek samoro. Kata kamano oganda modak e pinje ma oko bende nego bed ni ka samoro Cleophas ni kendori kata mana gi nyako mong'ere kaka Christabel. To Christabel nyaluo timbede nyaluo. Nyathi monyuolo nego bed ni dong' wacho dholuo. Dholuo to wacho. Kamachielo wach mantiere mapek bende wacho ni ng'we madhi nyime e pinyno mar Amerika mano Oregon. Weche mantiere kacha wacho ni jo Kenya mathoth samoro nitiere oko kacha githuthni ahinya giloso gi dhok machielo cha dho jo wagunda. Wacho ni English bedo mapek ahinya giwacho ni dhok ni mar Kiswahili. Jumbe mokalo ne piny mangima hingo odiochieng' kata ne dhialo Kiswahili e piny mangima ka itemo rango Kiswahili gi kaka iwacho ni Kiswahili en gimoro minyalo wacho yo moro mayot. Iwacho ni en achiel kuom dhok miwacho mathoth ahinya gi ji mathoth e piny mangima. Iwacho kanyo ni ji moyo milion 20 wacho Kiswahili ahinya pinje mag Afrika donge. To kata kamano Cleophas iwacho wach makare neno kata mana Oregon ang'eni ng'we ma kamago rumo chieng' Jumapili. Kinde ka kinde kata mana kopogore gi Oregon ma bende sani ng'we mag piny ngima dhi nyime. Wasaneno kata mana jo oganda mapacho kata mana jo ng'wech mapacho kama ka wan gi city kata mana rang'eny mar namba mokwongo. Koro oketgi kanyo koro gi microphone samoro mag ute mag fwambo mag pinje wagunda ka. English onge. Dholiech tamore. Koro bende luwore gi dongo. Samoro bende kidongo ahinya kidongo e gweng' tisome e gweng' samoro ga nyalo ga bedo matek. Wamedo wacho dhowa. Iwacho ni Kiswahili machiegni kodwa ahinya. Wanyalo tiyo kode yo mopogore opogore. Iwacho ni en
dhok moro ma kelo pinje mantiere Afrika ma ugwe kamoro achiel. Iwacho ni dhok makamano bende inyalo tigo kaka iwacho ni en ranyisi mar achiel mar oganda. Iwacho ni en symbol of national unity bende kata mar region nyalo bedo ka itiyo kode yo makare. Mano oboke mowuok e kaunti no ma Uasin Gishu, boma no ma to bende Uasin Gishu ka bende mar gi ng'enya gi jong'wech thoth gi ma bende tugo ne piny Kenya buok mana Uasin Gishu. Gide gier ni giwinje gima jogi wacho to koro ka kizungu mabiro cha obanyong oketo okang' moro ma ok ber ahinya. Kirango weche mamoko bende ochiw kanyo, iwacho kanyo ni odiochieng' ma kawuono bende mano gavana Manyeri dhi ng'eyo kaka wach mar tho mar gavana machon bende ne odhi mano bang' yiero mokalo. Mano gavana Mutahi Kahiga odiochieng' ma kawuono bende weche makamago dhi chope do kanyo ka dhi range kaka machielo wacho kanyo ni nitiere milion 15 mano tigo kuom nyiewo trakta mopogore opogore, tinga mopogore mag pur nyaka sani koro ok tigo. Cleophas, tinga inyiewo siling milion 15, tinga 21 to beta kumoro milion 15. Inyalo mana paro kata mana sirikand kaunti mano masia bende kinde ma bende nitiere moko kuom jodak ma bende na oyur kata mana na iwacho ni bur kar kunyo mula ma Bimbo kano osienyore. Ino kata mana ka sirikand kaunti masia bende nokochiwo kata mana konya ahinya. Inyalo kata mana paro to kata tingnege gin na gitimango magi moko manyalo bedo ni negi keto no okete mana bathe mar timo magi koro mag pur ka mag pur kendo mag chwalo weche gi mag chiemo. Ineno ka manifesto ma bende Joyce dhi bedo ka kolo e twak mokwongo iwacho kanyo ni weche mag pur kane giloso kanyo gida keto Siaya County mondo obed county mokwongo kata motelo e gwenge ma Nyanza e weche mag pur mondo chwal chiemo kata ne counties mamoko. Ka in gi tinga maromo 21 to ok giti oketgi mana kanyo to ninyewa achiel kuom milion 15. Donge makoro duchi makawuono nego bed ni Josiaya bende wuok oko ni weche mag pur gi pith e kaunti gi nodhi nade king thuolo mar higni 10 mosekalo e bwo tend Cornel Rasanga. Duchi makawuono nyaka Ramogi Ajwang' somnwa paro bende weche mag pur kod pith ni malong'o e kaunti ma Siaya tingni te en onyiew 21 nengo mar siling milion 15. Mago e weche mantie ka kendo gi pek kiwacho kanyo ni japur masani mantiere Siaya kacha nyalo bedo ni kodo mano trakta maga tinga mikodesa gi siling 8,000 mondo itigi tinga bane yore go mag pur. Tindo ka ng'eny gi wuok e holo mar Okak wacho ni thoth gi amane Rift Valley kacha ka gichomo mana Siaya. En ang'o matimore e gwenge wa makaluo dongruok ithiro kang'o Joyce ang' miwa mbaka no koromo kanyo sachiel. Kata kamano mano nitie gazet mano gik matimore kaunti mopogore opogore ite mar 21 mano mar The Standard. Mano nyaka Ramogi Ajwang' bende biro yudo thuolo mar nyiewo gazet no gembe ne osome tingni ma bende nonyiew 21 kapo nono ni negitiyo kata oyo. Kamano bende Sharon ka wadhi nyime weche mapod otenore kod ngima dhano bende ing'eni nitiere yot manyalo bedo e kind oganda ka achiel kuom gi osomo. Iwacho kanyo ni power of pen and gun ma en mkuu wa majeshi nyalo bedo kacha ni amri mkuu wa jeshi mata koro jatend piny to Kiswahili ni lonya dongo wach kani wawache mana kaka ineno kanyo Robert Kibochi mano Chief of Defense Forces General Robert Kibochi odiochieng' ma kawuono e mbalariany ma Kenyatta University dhi bedo kacha ka isidho ne kondo mano kiroko ne ogudu kanyo o graduate kanyo gi PhD mare. Lony mare koro bedo ka omedore ka osebedo ka osomo iwacho ni weche mag nyayo kwe kachiel kod tieko tulo iwacho ni peace and conflict management en gimoro makare kendo miya mora ahinya kata ng'ama osechopo e rang'iny mamalo mar bedo general mochung' ne jolweny te piny Kenya bedo gi thuolo mar dok nyaka e klas mabedi masom kendo mayud tiegruok mochop kacha. Kineno gini sani kata inyalo kete e pim kata e tim sani era kata oganda wa nitie moko makodonje telo
kata dok e klas mondo bedi bedo matek. Giwacho ni wigi kuot dok e klas riwore kata mana gi jopiny. Ting'e gimomiyo ni kata mana tipo mar Robert Kibochi ni oketo odiochieng' ma kawuono e gazet mar The Standard. Ok kata mana ni sombe ni kende nikech somo to ji mathoth biro kata mana somo. Gimomiyo ni kata mana tipo mar oket odiochieng' ma kawuono en ni en mokwongo e pacho ka kaka Chief of Defence Forces mokwongo mar yudo PhD. En momiyo ni koro tipo mare oketo odiochieng' ma kawuono. Koro en ma koro obiro donjo e historia kaka Chief of Defence mokwongo mar somo mogik e rang'iny mar yudo PhD. Koro odiochieng' ma kawuono kawa ni sidhe kondo e mbalariany mar Kenyatta. En geno marwa ni jofwambo magwa bende biro bedo e nyasi ma kamano mar mondo mi en bende wawinje pache gima nomiyo kata mana lek mane nitiere godo mar chopo e rang'iny ma kamano. En gimoro ma miyo oganda mor ahinya kendo inyalo yudo sigana mantiere kanyo mani kanyo gi Elvis Ogena mano jandiko gi Standard kanyo iteno mar adek mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Weche thoth orakane kanyo nitiere iteno mar ang'wen oduma chamore kanyo to koro wacho kanyo ni nitiere weche mathoth mosekwako jalup jatend piny Kenya kitudo koda weche mag mibadhi kod mago mag bando. Iwacho ni oduma, iwacho ni sani kata ka nengo mar mogo dhi malo, siasa mantiere kanyo gigi nochako chien mana bang' yiero mar 2007 mano bang' yiero no 2008 kane en jatend migawo mag weche mag pur pacho ka. Weche mag mibadhi mane miene ma koro bende nomiyo omwom ma koro yudo kanyo ma koro oganda wacho ni en milion par koda ng'wen mago gik moko ma osebedo ka olewo ka wuok e pinje maoko ahinya pinyno mar South Africa mosebedo karango ni chenro mag bero chal mar weche mag pur ahinya mano mar bando e pacho ka odhi yo moro makare. Tipo mabenda neno ka gin mana tipo mag jalup jatend piny Kenya. Neno ka tipo ogo ka gin tipo ang'wen to gin tipo mopogore opogore. Ochama bula to bende ochama boka duto te gin bando radore to bende wach mantiere ka en wach mar mogo ma bende osebedo kata mana ka kila chiedh nade no oganda ma pacho ka ahinya e kinde mag yiero. Nwinjo kata mana ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nowacho ni kinde mag yiero chakre kata mana kwa dok chien higa mar 2013-17 sani koro wachopo higa mar 2022 kodong' mana ndalo manok kata mana dweche manok to oganda dhi yiero maduong' nengo mogo nyaka medre. Koro mana kata mana jatend piny mano Uhuru Kenyatta na penyo nena ng'oma bende osebedo kata mana katimore sani to fungruok ero na ntiere koro wach ni ji dhi nyiewo mogo nengo mar $100 to naneno mano odiochieng' manyoro mana duka achiel kende supermarket mong'ere kaka Naivas ema bende na uso mogo makamano en nengo moyweyo mano $100 ne en 98 titingo mana di ariyo onge kawo mathoth. Nitie jok moko manodhi kacha gi trolley. Koro gidhi kawo mathoth. Ikawo mathoth ichopo kacha kawo mana ariyo kende modong'. Donge nyalo kata mana kawo to pod dhi kethore nikech nengo makamagi to pod bogonyore kinde thuolo mar dwe achiel mabiro. Koro wach man ka en wach mabende kaka iwacho maluoro Ruto e kinde mabende ne ja minister mano mar weche mag pur gi pith mabende koro en bende nilieko ni nen gi weche mag mibadhi ahinya weche mag oro bando e piny Kenya. Gisani en bende isinjo kata mana kogo sirikal mabende otiyone ni osemiyo kata mana nengo mar chiemo oidho malo. Koro gedho liech kanyo ndek ni Ruto doesn't have answer to hunger when 2008 maize come still lingers. Koro gazet kata mana jandiko makama pod sano se opinyo wacho masani higa mar 2008 bende wang'e gima notimore en ang'o ma bende donyis japiny. Ang'eni kisera mag ombulu pod dhi nyime lombo wang' mar mondo mi ogoni siasa en mana ni wiwu ok nyal wil gi gima notimore chien. En gimoro ma omipe kanyo ite mar ang'wen nyakoro moke jwang' yudo kano sigana no mabende odonjo nyaka ite mar 5 mano mar gazeti mar The Standard okinyi ma kawuono ka wadhi nyime ite mar 7 nitiere wach ma koro nitiere kanja lup jatend piny Kenya jogo ma tayo campaign mage pacho kae mano ka hotele koda nitie gavana ma Turkana Josephat Nanok achiel koda jafwambo machon mabende hotel ne kanyo Hussein Mohamed nyoro nochiwo twak mane lo Kenya Kwanza ka koro gilero ni ogai margi William Ruto dhi chopo e twak makamano ke idhi dadho jogo malaro komno mar jatend piny Kenya to kwayo gi ne opogore omigi e thuolo mar lero gigo ma gibiro timo ne jo Kenya e sectors ma opogore ka giwacho kanyo ni bero weche go mag
mag pur, mago mag pur e pacho kae, kaachiel koda rango ni ngima dhano odhi e yo moro makare, wacho ni chal mar ngima, nengo mar ngima bende omigi thuolo mondo giler gino ma gibiro bedo ka gitimo. Iwacho ni jogo mano dadhogi mago mag jolup jatend piny Kenya, Rigathi Gachagua noko mi thuolo mang'eny kaka nomi Martha Karua, kamano kaka ne gilero odiochieng' manyoro. To kata kaka gilere kamano, dong ing'eni kata mana twak ariyogo, twak dong wang'eni nitie mokwongo mag joma mago jochung' mantiere gi kwan atamalo 5, ma tin ne 5 gi mang'eny ne 5. Kila ng'ato imiyo dakika 90, manyiso ni twak ariyogi koro gin dakika 180. Koro ywak man ka, kata mana ka giwacho ni Rigathi Gachagua nokomi thuolo, en mana ni koro gima nawinjo kana Hussein Mohamed wacho, jal mochung' ne weche mag tudruok e kweth mar Kenya Kwanza, wacho ni sani ka koro nochiwo ranyisi nikech jatende to en Ruto. Kono dhi kacha kik penje weche moluoro. Nowacho notiyo gi dho liech moro kanyo kwacho ni kik penje weche ma odhi penje mana chenro kata mana manifesto ma bende gintiere godo, kony ma bende gidwaro konyo godo jopiny. Ang'eni nitiere weche mathoth ma bende biro mienjo, weche ang'eni nitiere ma arita, weche mag kata mana corruption, weche mag mibadhi, weche mag pogruok gi jatende, ing'eni mag nyaka mienje, but warito winjo. Nikech iwacho ni thuolo malach ne okaw kendo mi pogruok margi. Iwacho ni kin Martha Karua gi Rigathi Gachagua gigo mane giloso, wacho ni side shows mane nitiere kanyo mane omi thuolo malach, to nok gilose gigo kata penjo mane openjgi nok otenore kod gigo mane oganda geto winjo kotuore kod twak makamano. To koro monge jwang' twak makamano biro timore mano chieng' tich ariyo tarik 26 ibiro kelni achiel kachiel e Ramogi TV ka obobedo kanyo. Wach makare bende nitiere kanyo ni jafwambo mar Citizen TV Vono Kwara dhi bedo achiel kuom jofwambo madhi bedo kanyo ka tayo twak tielo mar ariyo maluongo ni second tire, makoro dhi ting'o jogo mantiere kod mbi moewo atamalo 5. Mano madhi bedo kanyo are saa 2 mar otieno kanyo. Mano madhi bedo kind Raila Odinga kod William Ruto. Mano madhi timore bende Catholic University of Eastern Africa, mano Kwea. Matwak ma awinjo rito gi siso gi sironyo nikech ing'eni adwaro winjo kata mana jalup Wajakoya notemo wacho, Justina notemo wacho weche makamagi. Koro agombo winjo Wajakoya ka ono chung' kacha gi David Mwaura. Ing'eni nitiere jofwambo Mercy Vidiarthi gi mano Ken Mijung'o bende biro bedo kadadhoga. Abiro dwaro winjo en owuon kopogre koro gi somo ni mai manifesto mara. Koro kacha ing'eni manifesti makiwi koro nyiso jopiny temo convince kisera magombolo. Bende twak mar ariyo agombo winjo Raila Odinga gi William Ruto nikech manifesto gi kineno odwaro chalre. Kiwacho mako gi wich, keta paro ahinya ni odhi bedo nade. Mar Wajakoya ni tadwaro winjo wach wuondine. Ka ok inyalo mako gi wich, inyalo timo ang'o? Inyalo ting'o moro be wathe kanyo. Kata kamano, twak mokwongo no biro chako kanyo saa 11 mar odhiambo, to twak duto geno ni biro rumo kanyo saa 4 mar otieno. Ivono Kwara dhi bedo kanyo, Eric Latif mar KTN News dhi bedo kanyo bende e twagno mar ariyo. Mano kidayo dho jok mantiere kanyo, jogo ma osepuodhi mar laro kom jatend piny Kenya nyaka sani gin ji maromo 4, giduto gidhi bedo e twak makamano. Mano nyiso ni kata ka dibed ni Ruben Kigame okete e debe, ok odhi bedo e twak makamano. Thuolo dhi bedo machal nade. Mago bende nitiere kanyo kora mogi jwang'. Yud gazet mar The Standard, yude iteno mar 7. Wada mana ringo ng'wech kae ka warango gigo mantiere kanyo ma omi pek. Kendo iteno mar 8 nitie wechego ka inyalo yude kanyo. Iteno mar 8 nitie wechego mag Brookside. Iwacho ni jood bura manyali mano mabende neonge od bura, neonge duond bura moro amora e kinde mano donjo od bura mano Mohamed Ali mabe nyaka sani. Koro wach mano chope do iwacho ne mana jogo mane ochocho ratiro, to nok en mano mar ketho nying ng'ato. Weche mano loso kotenore kod kambino mara Brookside, mano makne kanyo. Wacho ni tarik 3 mano mana higani kane olose wi iwacho ni nengo mar chak kinde mane nitiere gi nok mar chak pacho kae. Nowacho ni kambi mar Brookside nyiewo chak e nengo mayot kuom jopur mago joma nigi jamni minyiedho. Bang'e ka wan gisenyiewo e nengo mayot to gidhi uso ne jopiny e nengo man malo. Koro okang' makamane makoro aneno ka koro bende ne gidonjo ne godo mano jaod bura manyali ni mago gin weche mag miriambo ma bende gidho ngero ng'ere kaka defamation. Koro en bura ma bende pod dhi nyime. En bura ma pod dhi nyime nyakora moge jwang' bende ka kirange kanyo gigi thoth. Kendo ka yudo kanyo ni kinde ma chak bedo manok, wan gi nok mar mauta, nok mag
akia mchele be wachomo kama mchele dhi bedo manok nyaka mag mogo to dong maneno kata mana Juma ni Cleophas Kisii gi Homa Bay nitiere gi nok mar mauta kini sani nyakwaram ge jong kaneno wa kapo nono ni nitiere kaunti ma Kisii kata mana Homa Bay chalo nade. Crispin Owino nochonwa report moro kaka Kisii steshende mag dhi logo mo bende gisani koro sa kubedo gi nok mar mo angwa penje ne kawuono kono ni chal mar wach chal nade ka ni chieng' tich abich gi chopo Kisii kanyo yo moro malach ahinya wacho kanyo koro ni siasa ma Nairobi nitie piny ka wacho ni jotenda dino mar Islam mantiere kaunti ma Nairobi kae koro wacho ni gisiro Polycarp Igathe e ng'wej ni mar laro kom mar gavana e kaunti ma Nairobi ka kanyo wach mantiere kanyo do kanyo ni Saali mochung'ne nitiere pap mane giromo duchi manyoro kendo kane Igathe ochopo kacha wach mantiere wani koro ni gisiro jogo duto mantiere line up mar Azimio cha moting'o Sifuna kachiel koda Pasaris jogo duto madhi bedo kanyo kalaro kombe mopogore yiero mabiro jokanesa jodin wacho din kod siasa din odonje siasa ka kendo koro giwuok mana to kuma kama Cleophas bende nwasebedo golo kata mana ikinde mosekalo koro mago mana kisera mago mbulu ndalo bende medo kayo kiny kata wacho ni ndalo dong mana chiel kiny to koro en sechi warito mar mondo melandenwa jatelo wang'eni the 5th bro bedo ng'akoro mana kamano nyakora moge jwang' yude kanyo ite no mar 8 ite mar 9 nyakora moge jwang' kapok wachiko mano kino donje Daily Nation Sharon ntiere wechego mag Rigathi Gachagua wacho kata ni koro entiere kod lweny moro gi migawo no mar lo pachoka iwacho ni ardhi oskacha koro nitiere lo mar Rigathi Gachagua nengo buore Nairobi ka manengo ne romo bilion 1.5 no nengo kata no wacho kane dadhoge en gi mwandu maromo milion 8 milion 800 ko wacho ni nitiere 200 moro ma pod olorne kumoro kod piny owacho mar Kenya koro ka kori weche mineno kagi nitie wechego ma iwacho ni noyudi gi eyo moro mok ni kare mari gimomiyo pod otame kendo lweny ma kama pod nyime ing'eni Rigathi ni aparo ni otemo mar mondo mi oked bing'eni dongen ga gi kambi moro mong'ere kaka mano kambi mar ong'ere kaka Wamunyoro Investments Limited gisani bende koro na gidonjo ne ntiere achiel kuom apisa mantiere bure Nairobi ka ma bende koro giwacho ni ntiere kod low maromo siling bilion 1.5 e kaunti ma Nairobi koro gitemo mar mondo mi giyang ni jalni en ng'a to lobni noyudo e yo machalo nade to kanda na wach lo bende osebedo kata mana ka mienje jumani nyocha kan wawinjo ka jating dai mar Azimio Umoja One Kenya Alliance ruto gi lope mar heka 2,500 mane gwenge mag Taita Taveta ma bende koro Raila wacho ni kapo nono ni oyiere e lebo mar telo ne piny Kenya obiro kawo lobno oduoko ne oganda jodak e kaunti ma Taita Taveta Ruto korka kore bende wacho ni nitiere moko kuom jochung' ma bende pod nitiere gi lobe mopogore moko bende no yango mana ka onotimo campaigns magi kata mno duchieng' manyoro gi nyocha koro wach lo ni pod opek wach lo opek kendo en gimoro en achiel kuom mwandu ma oganda wacho ni ka in go to imakori e moro makare weche matimore e pinyno mar Tanzania mana piny libamba kae nitiere romo madhi nyime kanyo miwacho ni okelo jotelo mawuok e riwruoge mopogore igeno kanyo ni nikech maitamu gik mar Uhuru Kenyatta odhi bedo gi thuolo mar chiwo telo no kata mar East Africa bende omed chiwo kacha kiwacho kata romo madhi nyime Arusha kanyo en mar bero chenro go mag ohala madhi nyime bende e alwora mar riwruok mag pinje mantiere Afrika ma ugwe to nenore ni jatend piny Kenya odich gi sani manade nyocha kayo kanowuok e piny mar Seychelles sani koro bende nochako dhi e piny Tanzania ng'e no dhi weche mag romo nosewacho ni pod en gi dweche en gi jumbe 3 pod en gi jumbe moko sani okodiche molony anyalo wacho ni ok en gimoro marach nikech en bero winjruok kendo weche mag tudruok gi pinje mantiere Afrika ma ugwe ka irango sani nitiere wechego mag ohala nitiere iwacho ni nyathi manyien mantiere East Africa block kae mano mawuok DRC kinono DR Congo kanyo kama gintiere kanyo gintiere gi thuolo malach ahinya gin gi lowo mamiyo kendo kata ginyalo pidho gik mopogore mwandu ginyalo bedo ka gikelo e piny Kenya jo piny Kenya bedo ka timo ohala kod pinyno kata boma no ma Kinshasa bende mondo mi gikel mwandu kendo weche go mag ohala odhi e yo moro makare koro golo
obadho moro amora manyalo bedo e kind pinje mantiere East Africa. Mano moting'o Rwanda man kanyo bende, kirango Tanzania kanyo, irango Burundi, Uganda nitiere kanyo, irango nyaka Sudan ma milambo, mano South Sudan bende mantiere kanyo. Koyaw gi duto, keto tudruok kendo weche mag ohala udhi yo makare. Ting'e gima ohala kelo dongruok ne piny kama nitiere kanyo. Mane na dier nitiere paro moro ma bende jadito mano Edwin Okoth jafwambo maro mag weche mag ohala, nitiere paro moro ma bende nobedo kode kotwak. Owacho ni kata mana nyocha mana jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nodhi e piny mar Seychelles. Ne gichoko gi ogirimiti chiegni 10. Kinde ka kinde kata mana ka jatend piny moro biro e pache kan waneno Guinea Bissau nobiro, Jasobale cha bende nobiro. Ka wan gisechoko gi ogirimiti mag winjruok ma kamage konyi kata mana in kaka japiny Cleophas e yo machalo nado. Ogirimiti ma bende piny mano jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nodhi choko ke ogirimiti 10 ka. Bende gisebedo kata mana ka gikonyi kinde mosekalo. Iseneno kata mana ka lwasi mag ohala berore kata mana piny Kenya. Wacho ne wala gi samoro itimo mane okang' moro mamalo ahinya. Kosetimogi in writing. Ginya bedo mana ma bero tudruok. Iwacho ni bilateral talks ma samoro nyalo bedo ka dhi nyime kanyo. Japiny ka kata mana samoro miyo maneno waka buoch kacha. Konye gang'o. En gimoro manyalo penjo. Ne ber kwa yudo kata mana judith. Bang' ka gisegoyo kokgi ogirimiti ma kamago, gichopo e oweni ma piny kae yo machalo nade. Adier. Mago duto nitiere kanyo koromo gi jwang' ite no mara 9 mano ma The Standard. Waranga ne ite mara 10 Sharon kawatieko. Ruben Kigami koro wacho kanyo dono mara 2 koro othichoko mano kwayo makoro ikwayo kanyo ni mondo IBC oket nying Ruben Kigami e otese magoyo ombulu e yiero maduong' mabiro. Naneno ka duol mochung' ne weche mag yiero IBC nodhi oro kwayo makamane doho mar kwayo kata mana kiero Court of Appeal. Ka bende koro gisani giwacho ni ponono ne gibiro riwo kata mana nying Ruben Kigame e debe. Okang' makamano biro kelo kata mana chied nade makoni kod kocha ahinya mar bago yiero maduong' ma pacho kama bende duol mar IBC wacho ni ponono ne gibiro riwo Kigame e listi mag jolut makata mana mag jochung' e lemo mar laro kom mar ten piny Kenya. Okang' makamano biro miyo kata mana deko mar yiero mabende winjore nek bende watimo chieng' tarik 9 dwe mar 8. Koro IBC wacho ni nyalo kelo deko kata mana kuom thuolo mar ndalo 30. Bende IBC wacho kokadho kuom jakom margi mano Wafula Chebukati wacho ni riwo nying Ruben Kigame ni. Bende giwacho ni ginyalo bedo ni gidwaro omenda mabalang' moheo siling milion 900. Ponono ne gibiro riwe. Koro ma en lweny ma bende pod dhi koni gi koni. Gisani koro kada gichopo e doho mar appeal mano bang' doho maduong' mano High Court nong'ado kata kamano nok gichiwo chik ni IBC ni ochuno nyaka girew nyinga Kigame e listi. Kata kamano neno ka doho mar appeal bende gisani koro othicho ok odwaro makamano ka bende koro wang'ene piny Kenya ndalo mana kaka inene TV kanyo 17. Okang' makama Cleophas podotek pod ene doho samoro bende Kigame pod biro dhi e doho koni gi kocha ni wacho ni samoro Wafula Chebukati ok ohere. Mago gin weche mabedo sebedo kata mana kowacho koloso gi jofwambo. Gin weche moko mana osebedo kanyo ka kwake kendo kane IBC loso kone ni koro entiere thuolo mar kelo gigo mane dwarore mano oting'o kata maga sei kaachiel koda kopis maromo 2,000 mago maga kitambulisho kata wacho bende IBC nacho ni nokochopo kata mana singo mar tero kata mana sei magi kata kamano doho maduong' ka niwinjo gima nagiwacho ni Ruben Kigame en jal mantiere kod ng'ol manego bed ni okang' kata mana chik miketone ok nego bed ni chal gi mamoko. Koro mano bende ka IBC bende nochako duogo wacho ni en sei nokotero moromo. Wacho ni en mana machal ni jite. En machal ni jite. Mana kamano iteno mar 10 kanyo piny kanyo wacho ni koro Karua wacho ni jotelo kik bed kod aduoka e lela. Iwacho kanyo ni mag luoko lepgi molil. Iwacho kanyo ni dirty linen. Iwacho ni iwuok mana oko kanyo to dugu adwe makoro iketa kanyo. Wacho ni jotelo gi jopoko manyago bed ni loso kamoro achiel. Nyoro ne nitiere kaunti ma Nyeri kano bago campaign maga Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Ng'wech mar laro kom no mar jatend piny ka en jalup Raila Odinga
gigi duto mineno ka timore kanyo jotelo osebedo kod aduoka makae kod kacha ni ng'ane otimo mae, ng'ane otimo ma, iwacho ni dok mana chien kila ng'ato berore. An aler ka pamba, in emilil, Cleophas ilil, anta aler ka pamba. Donge ni koro sani kisera mag ombulu, japiny bende dwaro mana winjo ni Cleophas ni bende ler mar mondo mi otelnwa. Gi miriambo gi propaganda, moko kuom jopiny kata mana jochung' bende osewacho ni mamoko bende wacho ni wacho propaganda e wigi mar mondo mi kik yiergi. Mana kamano nyakura moge jwang weche thoth mane gazedno mar Daily mar The Standard to nengo mar mogo bende koro ntiere ka mogo to nosemake to mana kineno kanyo Raila bende chiwo singo ni obiro chiro Aror gi Kimorera mago projects mane ochak kod sirkal no mar Jubilee kanyo be rango weche go mag mogo pod ntiere mana ka irango ni nengo koro ntiere kanyo uso mogo kanyo siling 99 mano e dukano mar Naivas mano kilo 2 mar mogo. Okang' ma kama bende duchi manyoro kata ka neno mbui wach mogo bende na pod trend ahinya mbui mar Twitter kacha ka ji na laro mogo. Koro mogo samoro bende inyalo nyiewo mang'eny koro mogo janto samoro dhi kethore. Ng'eni packets kata mok packets gi ahinya konyiew mang'eny to samoro dhi kano gi kuom thuolo malach expiry date bende osekadho. Lakini bende sere na moko makiyawo samoro nigi kute moko matindo tindo. Koso kitedega kuon Cleophas itinga tedo. Kuonto atedo. Wacho ni kata yiduto ma eneno katimore. Oganda kik bedo kod rikni mara wuok ka dhi nyiepo e gik moko mathoth ahinya ka irango ni kiny pod ntiere to inyayudo ka mogo minyiewono bedo ok dhi kata chami kiny te mitieke idhi kethe to nitie ng'at moro mane dware kumoro mar tiyo kod odiochieng' mane odware no. Ana nyalo mana nyisogi ni ber kata mana sama koro wanyiewo mogo nikech ang'eni sani mogo kana en 205 to sani ong'ade diere ong'ade gi nus mano 100 kata kinyiewe ting'iyo expiry date kacha mondo kik inyiew mogo ma samoro ok dhi konyi. Dok Cleophas kamano wach machielo mantiere kanyo do koro chiwo chik ne IBC ni koro giket seche mopogore kata kigibed ahinya ni sa 12 nyaka sa 11 odhiambo biro goyo ombulu. Iwacho ni jogo mawuok e pinje maoko ma bende nigi ratiro mar luto ombulu pachoka gibiro luto ombulu e yo machalo nade. Mane wach mantiere kanyo kendo kwayo ma koro sechwal ne IBC mondo kichangeni seche bende opogore Cleophas kaka sani wantiere okinyi samoro e pinje kaka mag Amerika in otieno jogo nindo sani pod ginendo wan wasechiewo giseneno weche manyien mag uimore makoro sama waniketonwa ni iyawo kar luto ombulu sa 12 nyaka en sa 12 nyaka sa 11 gin bende koro nego bed ni keto negi kaluwore gi timing kech koro sa 11 wakanya bedo ka jok moko ka chiewo jogo mantiere Canada eno kanyo ka zedigi ni jok mane romo gi TV sani ne romo gi TV te no uimore korgi. Mana kamano nyakora moge jwang weche thoth ka iwacho ni Gachagua koro kidhi nyime ibo mana yudo kanyo ntiere wach momako okil mano Willy Kimani ma bende ne onegi makoro sani rango kanyo nitiere wach madowo dhi chiwo iwacho kanyo dhi chiwo verdict margi kata duoko margi mogik kineno kotenore kod wechego mag nek mar Willy Kimani wach mopeketeno mara 14 magi extrajudicial killings ma bende osebedo ka dhi nyime pachoka iwacho kanyo ni ji 1,000 gi wiye mosewito ngimagi mane telo ni mara Jubilee mano are 2,000 kod 13 nyaka 2,000 ma sani wantie 22. Wach makama nyakora mga juang ka wan doho wan oseng'ado bura ahinya e wi achije abich ma bende koro iliko gi tho mar Willy Kimani gi joma ne ntiere godo wabiro bedo ka wakelo negi mar mondo biwangi bende no ka oboke mar The Standard kanyo ochiwo tipo mopogore ka bende ginyiso wa seche ma bende Willy Kimani no make en gi client mong'ere kaka Josephat Mwenda kanyakla gi derep gi manong'ere kaka Joseph Mwiruri koro ochiw seche kanyo tarik kanyo bende aneno chakre tarik 23 dwe mar 6 higa mar 2016 koro ka ginyiewo oboke kata na gazeti mar The Standard gibiro bedo ka gisome mos kanyo kanyo bende nitiere oganda maromo 40 kod 7 mosechiwo neno kotenore kod tho mar Willy Kimani ka exhibit maromo 117 mitudo kod nek makamano
osechiwe doho ma pacho ka e thuolo no duto. To bende ber ka bura ma kama Cleophas ong'ade odiochieng' ma kawuono mar mondo mi koro oganda obed gi ng'eyo ni en ang'o. Naneno ka mar bura mana luoro Monica Kimani bende nosetieki ma koro achije ma kamago ma bende nodonjnegi godo bende pod rito mar mondo mi oyalnegi bura kata kamano winjo bura ma kamano noserumo. Mar Winnie Kimani ni bende ber ka bende orumo nikech gin buche moseyuare chakre higa mar 2016 nyaka sani gin higni mathoth. Kata oganda koda nyuola osebedo ka rito weche ma kamago kawuok kuom doho ni bura mane medhi ng'adi. Weche thoth nyaka Ramogi Jwang' iwacho ni IMF loans koro iwacho kanyo ni omenda moro nyaka gol e wiye ka. Mano machinglo mantiere ite mar 16. Mar IMF ni naneno ka IMF hola ma gichiwo ne piny Kenya en hola mathoth kaluwore gi hola ma gichiwo ne piny mar Tanzania. Akene wacho makamano Cleophas bende neno dibed ni IMF ni ineno ka kore lach okete ranyisi moro akene nyang' moro be ni ka e dhoge to chal ka gima rombo moro be ni e wiye. Akene piny Kenya ni ema koro wane ma koro gimiyowa hola mathoth ahinya koso wane modwaro hola mathoth go. Piny Tanzania naneno $1 bilion ema gidwaro kende kipimo gi hola ma IMF osechiwo ne piny Kenya. Gin hola mathoth. Lit by a lot. Lit by a lot. Mana kama ko ite mar 16 dhi neno machiklo no kanyo mondo ibed kod ng'eyo gimane ma timore kanyo. Wacho odiochieng' ma kawuono bende mbalariany no ma Kenyatta University bende dhi bedo kanyo kod nyasi margi mano mar sidho kondo mantiere kanyo. Waseneno gi kar kanyo mar reso okang' ma bende osebedo kotimo godo wala. Wacho kanyo ni hola maromo bilion 26.6 nogo bed ni chiwo mano e komenda marumo dwe mar 6 monego bed ni konyo tayo chenro mopogore opogore mag kambino mag ndeke ma pacho kae mano mar Kenya Airways. To kata bailout ni osetimne mathoth wacho ni en ma idewe ahinya ok idhi kata gi rese wechege mag mogo kawachiel ang'eni jogo mantiere sekta no mar wuoth mag ndeke bende nitiere kanyo mar rango kaka gik moko onego bed ni timore. Ero weche mag tuke neno Ronaldo kanyo. Ronaldo ni to nyaka ilose nikech aseneno kumikelo. Ipenjo kanyo ni bende oganda kata jogo masiro Manchester United osebedo ka penjo kinde mane odonjo Manchester jine ni gimor ahinya kendo ka sani Manchester United odhi tugo tuke go mag Champions League en gimoro ma keto jatugo ma kamae bedo e okang' mane gimane manya bedo ni timore kanya ka sani penjo ni is Ronaldo's time up at Manchester United. Atingini weche mag tuke go to ka hero ga ng'ani. Nyaka sani wan kaka Manchester United waseloyo timbe 3 kuom 3 duto to waseloyo. To kata ka nuloyo to bende nyiso ni kwa Ramogi Jwang' nutieko Champions League kuom namba. Ok wangi kata kama ne watieko, wangi mana kama ne wachake. Kamu chake. Wachako ka wan malo, sani wan gi gimo pogore. Ageno okuyi koru. Cleophas bende weche mag tuke kanya aneno ng'we mag matimore e boma ma Oregon. Ang'eni Manchester United ni tinyalo lose kata mna kuom thuolo mar Arsenal bende olo nyoro to bende ok waland kata. Ang'eni Ochieng' Emmanuel omor ahinya gi Joyce. Kama gintiere. Kata kamano bende weche mantiere Daily Nation ka wachako ite mokwongo kanyo mano nitiere polls mago kineno kanyo mosebedo katimore kadho wadh nam chumbi ng'wech malaro kom mar governor e counties mopogore opogore. Ite mar 15 ang'ore nyaka ite mar 15 mano mar Daily Nation. Nano kata mana kambi matimo nonro ang'eni idwa yango magi bende kata mana waneno ka nagitimo ne jochung' e lemo malaro kom mar tend piny Kenya. Nano ka negitimo ne Raila Odinga, William Ruto, Wajakoya, nying David Mwaure chato no kaneno mar Wajakoya mana neno ka otemo matin e gwenge mag dhowadh nam chumbi. Pod wacho ni gwenge mag dhowadh nam chumbi counties mantiere kocha Raila pod pek ne Ruto. Taita Taveta mana neno ka nitiere piem mapek. To mano bende inyalo mana nyisowa Cleophas no tipo jolar kombe mopogore lemo mag governors bende e gwenge mag dhowadh nam chumbi bende aneno ka ahinya e kaunti ma Mombasa kama koro gisani oywayo jochung' madirom 6. Sonko taneno koket ka to wach Sonko bende nano ka IBC no kopuodhe mar dhi chung'. Koro apani negitimo nonro makama kapok doho nokao kata mana paro makamano. Nitiere iwacho ni e thuolo ni duto
ombulu mar paro ni kane ichoke are tarik 9 nyaka tarik 19 man mar odiochienge 2 mokalo mago e nonro manotimore to nonro ka gisetime mana kaka entiere kanyo atamalo ma jochungi osebedo ka yudo mago e atamalo ma idhi migi no kanyo ka jaod bura mam Vita Abdulswamad Nasir koro e motelo e ombulu mar paro mantiere kaunti ma Mombasa kama chielo ni yudo kanyo ka Omar Hassan mano seneta machon ma Mombasa bende nigi atamalo 9 ka Mike Sonko nigi atamalo 20 kod ariyo sani ok odhi chung nyiso ni jogo mane go ombulu mano chiwo ombulu kata pachgi ne dhigo ne Mike Mbuvi Sonko ombulu ka wachomo yiero gintiere gi thuolo mane gidar ka gibiro ka Nasir koni koso Mike Sonko eno bosiro ng'wejni mondo mi ombulu mane en go ka odhi chiwo odhi kocha bende Wiper nigi thuolo mar keto ng'ama chielo kama ne Sonko nitie Ali Mbogo no ng'eny nitiere kacha bende odhi bedo gi thuolo mar chung podi gi duond burano mar Wiper e ng'wech makamano Kilifi kacha ng'wech pod pek chung kod otiko mar ODM mantiere Azimio la Umoja Gideon Mung'aro koro ni kanye thuolo mokwongo atamalo 32 ka Aisha Juma mar UDA nigi atamalo 21 nyawadi machielo mantiere pa bende ndiere thuolo mar 3 mane Kenya Kwanza kata gin gi pogo malacha ahinya kaunti ma Kwale kanyo ni Fatuma Achani mano deputy governor masani jalup governor ma Salim Mvurya koro ni thuolo ma nyime kanyo mar bedo governor e kaunti no ma Kwale kaka machielo Amadi Boga koro ni thuolo no mar 2 atamalo 20 kod abich kanyo Taita Taveta Granton Samboja governor masani ni thuolo mar 2 atamalo 20 kod 1 Mwatate jaod bura Mwatate Andrew Mwadime ni kanyo kod atamalo 20 kod 4 ok giwere ahinya kanyo pogro polo nyalo bedo atamalo 3 kende mantiere dier gi kanyo ka Lamu kacha wantiere gi governor machon masani bende oduoge pa kalaro komno mar governor ni okang' manyime gi atamalo 33 mano governor masani Fahim Twa thuolo mar 2 governor machon Isa Timami ni thuolo no mokwongo ng'wech pek kadho wadh nam chumbi kwacho kata ni Raila pod pek ne Ruto gwengo ma kadho wadh nam chumbi ma kaluwore kod nonro motim kod kamiti nonro ma pacho kae mano Infotrack okang' ma kama nagneno ka gichiwo kata kamano paro mag nonro mag paro ma kamage kinde ka kinde kata mana Tifa Infotrack gisebedo kata mana ka gichiwo penjo maduong' ni oganda kata mana modak e gwengegi kambi kata mana matimo nonro ma kamagi nonro gi gineno ginado duchi ma kawuono ka gineno ka nagitimo kwan atamalo mar Mvita mano jaod bura ma Mvita Abdulswamad Nasir malaro komtend governor mano ma Mombasa gin nonro ka wano setemnegi kama gin giyango nonro gi e yo machalo nade bende ginyalo influence gi mag luto ombulu ne jochung' makamagi Cleophas magi bende penjo maduong' ang'eni kinde mosekale chal mar siasa wasebedo kata mana kwatimoge nonro kinde ka kinde kata mana kitimo kopogre kata mana gi lemo mag governors waseneno kata mana county ma Kisii bende governor lemo mag governors bende notim kanyo mana no ka Simbarati bende nitiere kwan atamalo mamalo maloyo jochung' wetegi koro jopiny neno nonro makamagi nade Nakoromoge Jwang' gi weche go duto mantiere Daily Nation kae Sharon ang'wa tieke mana gi kanyo ka ntiere weche mathoth mosebedo kanyo ka timore nyaka sani ka irango weche go motenore kod bura mamako governor ma Migori mano Kotho Bado iwacho kanyo ni jating daine mano piye mare mano oyamo koro iwacho kanyo ni en mane wuon nyathi Sharon ma bende ne owito ngimane kod nyathi ma bende ne poko onyuol kanyo wacho kanyo ni witnesses Oyamo also said he was the father of Sharon's unborn child. Wach makama tek to en geno mara ni doho biro chwalo bura makama en bendo tieke nikech koro higni gi osedhi chakre ne en higa mar 2018 nyaka sani ber ka iyalo bura maluoro tho mar Sharon mar mondo mi otieki mar mondo mi jopiny ong'e adier mar wach ma bende notimre. Nakoromoge Jwang' mago kod mathoth yudo mana thuolo mar somo gi e gazet mara Daily Nation ka koro kanyo nitie weche go matimore county pek maomi county ma Baringo odiochieng' ma kawuono ka iwacho kanyo ni nitiere ng'wech kendo pimo teko e kinda William Ruto jalup jatend piny Kenya kod senator ma Baringo mano Gideon Moi mano ite mar 22 mano mara Daily Nation iwacho kanyo ni County News kik mantiere kanyo kanyaka sani
kaunti ma Baringo kaluwore kod census kata kwan oganda manotim higa mar 2019, kaunti ma Baringo nitiere kod oganda maromo 666,763 kantie jogo ombulu maromo 281,081 kanyo 53 pek mantiere kanyo iwacho ni ng'ama pek ne wadgi. Kaunti ma Baringo bende neno kanyo kwan mag joluto ombulu mantiere kanyo be en 281,053. Koro wacho ni piem nitiere kind KANU gi UDA. To ang'e ni senator ma Baringo gi sani Gideon Moi bende odok mar dhi laro kombe senate. Koro warito neno tok tarik 9 ng'a biro bedo senator e kaunti ma Nakuru. Ja UDA bende wacho ni nitiere gi pek kanyo. Mano jaod bura masani ma Baringo North, mano William Cheptumo, ma bende nie ng'wech mar laro komno mar senate. Odhi bedo ng'wech machalo nade? Ng'ama dhi bedo mapek nikech koro kae ok en ji ariyogi emigone gi ombulu. En ombulu ma idhi go ka ipimo ni ng'ama pek moingo nyawadgi. Mago duto nitiere mana e gazeti mar Daily Nation yude kanyo ite mar 22 ka weche mapod nitiere kanyo koro mge wamedo mana koni ni gik mage manyalo bedo kanyo ni otendore koda ngima dhano. Weche tuke Sharon waranga weche tuke mantiere Daily Nation ka kae to ang'wa tieki kata kapok wachopo e weche tuke no kanyo koro nitie ng'we Commonwealth ite mar 40 koda chiel ma bende nitiere kanyo. Iwacho ni jang'wech manigi maringo ng'we airititi mathoth ahinya e sama chuok mano Manyala koro chomo ng'wech mopogore e piny mano ochomo ng'wego mag Commonwealth ma bende dhi timore tarik 28 kochako mano dweni. Mana neno ni ng'we mag Commonwealth go chako chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro. Warito neno mar Oregon ni to dwa wacho ni nokoloyo kaluwore gi achiedh nade manoyudo koso nang'o Cleophas. Dwa wacho ni deko mar visa ne gi wuotho manowuotho go kodonje pap ema samoro nomiyo koyom. Iwacho ni wuotho be kiwuotho nya bedo gi olo mopogore opogore to dhi bedo nade. Iwacho kanyo ni Caster Semenya bende nitiere kanyo ite mar 42 mano kiyudo kanyo en bende ogochopo kama nigeno ni odhi chopo kanyo kae. Wach moro ma Cleophas kinyalo tieko godo it gazet mogik. Kamano inyalo miyo ane chal mar wach makore wacho kanyo ni nitiere jopuonj gidwaro ang'o sani sirkal mar Uhuru Kenyatta tieko kendo dhi Magoha bende osetamore. Mano ite mogik mano mara Daily Nation ka. Magoha wacho ni medruok mag osara ma jopuonje dwaro mar mondo mi omedgi. Ng'e jopuonje nowacho kaka dhi duol margi mar NAT nowacho ni nego bed ni medogi osara mar 60%. Giwacho ni piny oridore gin bende koro gidwaro mana meto mar osara mar mondo be gine kaka gikonyore. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha obiro kacho ni jopuonje mano kona tamalo mathoth sani bende Cleophas bende paro ni ma nyalore tende kata mana loch Uhuru Kenyatta dhi karumo pesa makama budget no sesom. Oganda osebedo ka ywak pesa onge ne sirkal pesa onge ne jopuonji te onge pesa. Koro en gimoro machal nade manyalo bino warito. NAT nitiere gi ting' mane wabo manyo gi ane mondo gikonwa ne gima udwaro ni bende muparo ni en gimoro madhi nyalore adieri. Magoha otiyo gi dholiech kanyo kowacho ni teachers pay rise is unrealistic. Kako wache en gimoro ma ok chalo kendo bor gadieri ni inyalo kete tem kata ka diponi okete. Awoni nyaka kanyo madhi bedo ka wakelo e giko nonro ni mar gazet okinyi ma kawuono kata ka gazet mar Business Daily bende wacho kanyo ni nitiere port deal wacho ni dhowedhe mopogore opogore mano nego bed ni ichiwo ne Dubai mano moting'o Malamu, Mombasa kanyo nitiere ma Naivasha nitiere mano bende ma Kisumu. To en adiera ni dhowedhegi nosechiwne kata mana joket mwandu mag pinje. Jatend migawo mar omenda pacho kae mano Kuria Tani nowacho ni ogirimiti gige ne dhi tiek mbele ka mana dwe ma nitie dwe mar 7 ni nitie gik mana dong' mana matin to itieko. Koro en gimoro mane gisebedo ka gilose ahinya to wacho ni ok en gima ochako mana higa ni paro mosebedo kanyo ka gitimo thuolo malach. Nyakora moke jwang' agone Sharon erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono e nonro mag gazet. In bende kuom bedo kodwa ogoni erokamano nimar chenro mabiro sani koro mano twak mokwongo e chenro ni mar Rupiny twak mokwongo county manifesto mopogore opogore isewinjo gi yo machalo nade e county ma Siaya. Nicholas Gumbo
osegolo mare, Orengo osegolo mare. Anyang' Nyong'o ne ogolo mare odiochieng' manyoro. Homa Bay golo mare karang'o? Migori golo mare karang'o? Seche ma Nairobi ka. Kibaketi gane rachilo kinyi ma kawuono waranga ne weche mage gimiyo pek to wanyalo neno gi e yo machalo nade. An nyinga Cleophas Oluoch. Sharon, erokamano ahinya. Erokamano Cleophas. Kik ilok chenro ni ma pod en Ramogi TV, chenro pod en mar Rupiny. Collect fare kwa boda.